Ramogi TV hello. Hello. Inyalo mana nyiso nyingi gi paro mintiere godo e twak ma kawuono. An nyinga giluongo Marcellus Orinda Soda. Inyalo mana duoko volume piny mano mar TV mar mondo mi watudre yo makare. Aseduoko. Aya dhi nyime. Agocho kaya bondo inchli. Hello. Dhi nyime wawinji. But adwa loso kuom wach mine ma chandruok mosebedo e kind tho mar mine mikelo kod joma chuo. Gima aseneno kuom wechegi kuom ndalo mosekalo chien ni, nitie site mabedo e udi makelo chwanyruok moko malit kabisa. Ma samoro inyalo ka in gi dhako, to dhako oketi samoro gi weche mag koko. Kendo samoro kata kidwa ni mondo bed kode piny mondo discuss issue moro machandou, iyudo ka gino dhi bedo ne matek mobed malo. Koro kidwa ori, to samoro en malo, ibiro chuno ng'ama dichuo yudo ka samoro koro biro golo koke matin gimoro moko dhi maber. Koro gima nawinjo ka jaocho moro wacho kanyo ma bende omora kabisa en ni, owacho ni e ot ka ji gin ji ariyo, e wi ot ka ng'at achiel onego bed ni dok chien. Nikech kapo ni dhako dhi malo malo dichuo, to dichuo biro bedo nikech samoro gidak e lande. Example wakaw kamano. Tiyudo ka samoro ng'ama dichuo dhako wuoyo ne mang'eny madhi kete malo kabisa, biro miyo dichuo yudo wich kuot e lande kuma gidake, biro miyo wacho ni koro jomoko nene kaka ni dhako no timore nade, ohewe. Miyo nyalo miyo otim gimoro marach ne ng'ama ng'owa, ne ng'ama dhako. To samoro chunye ne onge timo mano. Koro wan naneno ni kaber mon gi gimbe ni gibed jok moko ma kobedo piny to nen ni ng'ama dichuo onego kik dhi ne malo mondo pressure cha kik bed matek e ot. To e ot ka ng'at achiel odok chien, to kwe nyaka bed e odno kendo winjruok nyaka bed e odno. Koro an akwaya ni kata ka joma chuo ma samoro ni wadhi malo ahinya mondo mi nek mar mine obed mamalo, nakwayo chuo wetena ni mondo gima chalo kamano giwek timo, at least gibeda beda joma ni thuolo, ibedo gi chiegi godo mbaka, inyise gima onyago bed onyalo timo. Koko nyalo winjo nitie unyalo manyoru kata ka ni kuom udake no, tuchokoru ot, ubedo dhano moko kata adek, tugo mbaka wi kosa mane nitiere no mondo uwinj kaka unyalo ng'ado. Kata mu mondo ikini kopo ni otamo uji ariyo, unyalo manyo kanyakla mar jomoko. To kotamu unyalo dhi e kanisa, unyalo chako uchoku ubedo jodolo ma kanisa uketo piny mondo losnu wechegi, mondo weche ma conflict mag negruok gi odogie chien matin. Gine en gima lit ka neno kaka wuono isome ni en 170 jok mosetho mana last year, e higa ni kende en 15. Koro mano en gine kwano maduong' sana. Koro sigi 15 ok waloro higa, odhi bedo machalo nade. Alafu ne adwa chielo kamoro chien ka. Nyiwagi nyithindo gi wapuonjo kendo gi nyithindo manyiri. To ka gisewuok gidhi e bombe, tiyudo ni nitiere gik moko ma gitimo ma samoro dhi kelo mondo mekgi obed marahisi. Nakwayo kata dhako moro ma winja manoko kanyo, kata mani winja sani amora amora e Ramogi TV ka. Mon kowuok ni gidhi manyo pesa, kuonde ma gidhi manye pesa, ochal ng'ama owuok ma samoro we nyithinde chien modhi menyo mong'eyo ni en gi shida. Ma kowuok nodhi menyo to manyo ode moro pangi, to kata kobedo maonge dichuo nikech nosea kor dichuo moro mane ene gi sida, kendo chako doko dhi dak kamoro weni dichuo modhi yudo cha ber maloyo mano weyo cha, ema biro miyo owuok timbe moko mamiyo yudo dichuo moro marach, to biro to bete to soe bag kaka manyocha neno koting'e bag cha tidhi wite kamoro marach. Koro muno ori aoya ka gisewuok gidhi lupo kata gidhi menyo kamachielo, gimenye taondegi, opang ode, obed e ode no kende, okaw wiye oket nyithinde nyadhi sikul, at least mano biro konye kuom maisha ne. To giwek dang'ni e bombe mi inego gi kayiem nono. Erokamano ahinya, paro maliw ahinya janeno marwa, erokamano ahinya.